Chakre tich adek mar jumani nyaka tich abich kuma bende Azimio noluongo ng'anyo mar ndalo adek moluore. Seyo osewuok ne obila kuom tiyo koda teko mathoth mano kanyero kaluwore koda meko kaluwore koda tiyo koda lisasi mano kanyero e keyo jong'anyo e kind seyo mamoko mabende donjo negi odiochieng' ka gi nyaka sani koro duol mopogore opogore osewuok kadwaro mondo onon tich margi ahinya e kinde mag ng'anyo. E seyo mar obila ni en seyo manikare bende obila otiyo koda teko mokalo e tijegi kaluwore kod jo Kenya Kwanza giwacho ni obila osetiyo tijgi e yonoero makare. Be mae ni kare adier e chenro niendi mar mine wacho mane twak mabende wabedo godo ka wendo marwa ntiere studio wa Kisumu en Easter Achieng' mar riwruok mar KEFEADO mabende en jakedo ne ratich oganda. Oimore Easter weche chalo nade sewinjo mopogore opogore mabende osewuok iseyo godo obila. Mae ni kare adier. I'm in studio. I thought you were Easter kaluwore koda text. Easter wantiere yamo gi kinde machalo koda ma ka bende kiseluwo weche mabende timore pacho kendie ka wan inono timbe mag obila bende en gima kare ni iseyo gi koso en seyo manono. Aparo ni tudruok marwa kod Easter Oketch mabende ntiere e studio wa Kisumu ok ni kare kata kamano ero podo wabedo mana ng'iyo weche mag seyo mabende dhi nyime. Nitiere weche go mabende iwacho ni obila osebedo kamako jopiny mano kanyero ka bende ok chwalgi e do e kinde ma owinjore. Weche mag tiyo kod lisasi kanyakla kod weche mamoko mabende kaluwore kod lipode mabende waseneno kotim Kisumu gi mano ero mabende otim Bondo en kanyero ni obila gi kinde nindi bende donjo gi e udi mag ji kendo koro goyo rowere mantiere kuonde machalo koda mano e twak marwa bende wantiere godo. Easter kaponi iwinja bende seyo mar obila mabende timore sani ni kare. Easter iwinja? Sani kora winji. Ero kamana ahinya. Oimore ahinya. Ka uweye seyo ma obila bende obila iseyo ne gima kare koso ntiere mago eko mabende ineno ni gitimatima tijgi maber. Chakre mane wach ng'anyo ni ochako waseneno ka ntiere kuonde moko ma chochni osibete nikech wasiyude kuonde ma ng'anyo osibete yo Kisumu kae yo Siaya kuonde moko bende wawacho Siaya County. Report bosiwuok pogre Homa Bay ni ntiere kaka obila osibedo ka tiyo gi teko mang'eny ahinya mondo jok madwa ng'anyo kata jok moko dhi ng'anyo osihinyore. Koro ntie gimiluongo ni right to picket. Gino ntiere constitution marwa. So kwa rango constitution article 37 gigo ntiere right to assembly and demonstration. To submitimo assembly and demonstration, chik wacho niya police nego bet ni konyi mondo ng'ato kik donj mondo keth weche, konyi mondo sami wuotho kiwacho weche gi ma ratichi midwaro no, ng'ato kik bed ni ohinyi ama ji bende mantiere e ng'anyo kanyo nego bed ni gimbe ging'eyo jok ma nitiere kanyo mondo jok maricho madokelo chochni mang'eny bende kik bedie. Mano mosibedo ka timbe to waseyudo ka hinyruok osibet rawera mang'eny bende osihinyore manego bedo kik hinyre nikech ogogi gi lisasi moko bogo gi gik mopogore opogore manyiso ni samoro ntiere kaka obila tiyo gi nguvu mang'eny ahinya mondo kik ji obed ni nyalo wacho ratich kik malong'o. Etiyo kod teko mang'eny ne bende osegol ywak ni obila tiyo koda lisasi kata live bullet e kinde mabende ikeyo jogo eko mabende ng'anyo. Wach mar iro maluwo lungo wang' kata tear gas nikech nitiere kinde moko mabende ne wachore ni tear gas gi orumo to jong'anyo gi bende koro medore. En ni koro kochopo sama kamano to winjo bende gitiyo gi lisasi adier. Nego kik bedo nikech obila nego bed ni opuonj mondo ging'e kaka gima control mar
crowd. Ipuonjo ji nikech nego bed ni ng'eyo kaka ka ji ng'eny ahinya nego bed ni ntiere kaka inyalo timo reinforcement. Samoro ji bende ng'eny ahinya. Ineno kuonde moko mopogore, naneno clip moro mantiere Migori ka obila ne loso gi jok moko mane ng'anyo. To giloso maparo ne giwinjore ma ji ok oturo gik moko ma dio bet chien nikech ntiere kaka unyalo loso. To kibet ma koro in sama ji dwa kadho kata jok mane ntiere udi. Emineno ka ng'ato oto tiende nyaka ot kuma ne ntiere. Mano ng'ama ok nowuok kata ni odwa dhi oko. Koro iweyo jok mane ntiere oko to ilawo ji nyaka kuonde ma ji odake. Migol nyaka ng'ato matuo mantiere kitanda mahinyre. Mago emiwacho niya oketho ratiro mar ji. Makata samoro ji wacho ni ok gidwa maandamano. Ok gidwa maandamano nikech kaka gineno kaka ji ihinyo ama kaka gineno kaka gik moko kethore ma ji nyaka kwalo nyaka gigi. To wasineno ni bende kuonde moko jok monego bed ni konyo ka obila monego bed ni konyo mondo kik ji kwal gik moko ema konyo jok ma dwa kelo richo e gik machal kamago. To gin monego bed ni bende ging'eyo ni jok ma jokuoye mantiere kuonde mang'eny nego bed ni mako kama timo gik machal kamago. Nikech aneno ka piny owacho wacho ni nitiere jomoko ma bende nitiere koda bunde ji giwegi kata civilians ma bende nitiere koda bunde ma giwacho ni gimiyo jong'anyo ma bende rocho godo arita ma pacho kende. Ka bende aneno ka giwacho ni jatend piny kanyakla kod jomoko ma Kenya Kwanza wacho ni obila kata gipako obila kuom timo tich makare e kinde mag keyo jong'anyo. Mano be nitiere nikech wang'eyo ni wasibedo gi chochni mang'eny ok ochako kawuono. Wasibedo gi chochni mang'eny miwacho ni nitiere gi dho ngere illegal arms trade matimre ga ma Kenya kae kuonde moko e Kenya kae wacho ni en corridor ma migina mang'eny kade nikech wasibedo ka borders wa bende samoro iyudo ka borders kuma ji nyalo wuothe ng'eny panyarut kaka ni wacho ga chon. So iyudo ka gik moko nyalo donjo e Kenya kae ma koro gigo bende nitiere kuonde mang'eny. Koro kuma inyalo yudo wasiyudo bende ni ndalo moko bende obila bende moko bende nosiyud kata uniform nikech mago bende osibedo reported ka uniforms gi obila bende oyud gi ng'ama ok en obila. Kata bunde bende oyud gi ng'ama ok en obila to en bunde mar obila. Moko bende siyudo ka moko bende okwal mimanyo kuonde mang'eny. Koro illegal firearms kumwantiere East Africa bende ng'eny. Nikech iyudo ka kuonde mwantiere ntiere gik moko ma lwenje mang'eny osibede kuonde ma e piny machiegni butwa. To sama pinje mang'eny dhaw iyudo ka gigo bende donjo kuonde ma wantiere. Tiyudo kata but Somalia kuma wantiere ni. Mago bende iyudo ka borders go inyalo yudo ka kuma piny lweny nitiere yot mondo arms bende odonj kuma opogore. To koro ka jok ma tiere gi chuny kata paro ma ok ber yudo gigo to yudo gigo ka itiyo go e system mok ber. Koro mago bende nitiere. Koro mano bende wang'iso police ni mago bende onego ginonie ni gigi to wuok kanye nikech gin e jo intelligence mondo gikonywa mondo illegal firearms mantiere ka mano bende nitiere to gin monego gikonyo mondo gi counter gik machal kamago e piny. Istas nitie seyo machielo ma bende iywago kabisa ahinya kinde ma bende imako jong'anyo jogo eko makedo ne ratich oganda. Kisumu kanyo no aneno ka achiel bende nolal kode to bang'e odogo yude Nairobi kende bende wasewinjo mopogore opogore. Obila ma bende rwako lewni ma bende okyang ni gin obila ma bende gimako ji kendo gilal godo kod ji. Ichicha ni gin obila. Samoro bende nitiere moko ma bende osefweny wacho ni morwako law machalo koda machicha ento en obila to ng'eye. Samo obila maki owinjo bed ni oulore to owinjo bed ni orwako lepe mag tich. Kata ken obila morwako nikech right to identity ng'ato ok nyal maki amako ruya kamano moko wacho ng'ama en. Nikech mano nyaka bed ni omaki ni to teri kanye to ae unit mane titeri kure. Mano ratichi mantiere nyaka e act ma police service. To ka mago nitiere maka ng'ato wacho ni obiro to nyaka bed ni penjo ni iteri kanye. The right warrant of arrest lo nitiere officer mane muore charge sheet iteri kure. Mago nitiere gino nolok mondo act mondo wayud gimiluongo ni police service ok police force.
nikech police service dwaro mondo ji nyalo go twak mondo ing'e ni imaki nang'o. Bende ka ng'ato dwa maki nego bed ni iteri e station mane. Gik mane waneno ga chon ma irigo kodi e stations 20 koro ka ng'ato imanyi. Mago gik ma waneno ka chako duogo. To wakwayo ni wa amabor gi reforms. And gik reforms ginokete gik reforms ne agenda ma 2007 to 8 bang gik manotimre ndalo ka tulo manotimre man Kenya odwa dhi kumarach. Mage reforms manokete mondo okel kwe, mondo oket kwe kind obila gi jopiny, mondo oket kwe kind jotelo gi jopiny nikech ji mang'eny nolal. To gik manotero cases ICC e gik machal kamagi. Maka waneno ka gigi chako timre to miyo waluor ka jopiny, to wawacho ni jok mane otelo kata jatelo masani nego kik ne ka gigi timre nikech samoro ng'ato nyalo kawo thuolo matigi nia marach mondo reforms manotim ni ka police ok bitiyo maber. Koro reforms ko nego warangi gimomiyo service noketi agendas mano orwak mondo kel kwe ne wabed ni waluwogi mondo kik wadogie kuma wabodhi kuma tulo rach makata ibo yudo ka police kaka ji osechako loso go minyalo bet go mwatim gik mopogore ji bo chako luorore ma ji ok bi nyalo dhi ka police nikech gineno ni police na marach. Koro gima chal kamago wasibedo kwa wanyalo tiyo kod obila. To koro jotend obila bende nego bed ni miyo mondo obila tiyo gi ji e yo mayot, to miyo obila yan ji go ji kaka na waneno kuonde moko ma ji wacho ng'ati goyo to pok otimo kata gimoro to en rawera matin nyaka nyathi ma jahigni 15 ogo bunde. Koro nyathi ma jahigni 15 ne timo ang'o makoro en igoye bunde kuonde mane waneno ma en gi risasi e osiptal. Nyithindo matindo, koro nyithindo ne ng'anyo puro to ne en e bath odgi. Gik machal kamago kik wabed ni wanyalo dok gik machal kamago kendo. Kuonde go ne wasi aye ok ber ka wadokie. Erokamano ahinya. Easter aneno ka sawa bende dhi ka gima rumo to mana mogik ka watieko. IPOA bende ogolo duond gi kanyo ka giwacho ni gisewinjo ywak mag ji mopogore gibo bedo ka gitimo nonro mage. Mak mana giwacho ni jopiny ema rocho kwe kendo giketho mwandu kendo kaluwore koda report margi gitemo wacho ni obila ni kare mar tiyo koda teko nikech jopiny ketho mwandu. Bendie be en gima kare munjo bed ni wuok kuom jo IPOA? Wadwa kwayo IPOA an independent police oversight authority. Mane IPOA. Oversight ber. To oversight ber ka wawacho ni kata ka IPOA excessive tie gimi iwacho ni use of force ma puonji police mondo ging'e kaka gik moko nego bed ni timore. Police nego bed ni ong'eyo ni sama ji kwelo, jok ma kwelo go gin kech gintiere gin jo investigation. To bende gin jok ma ntiere nyaka gi crime alert. Gin intelligence. Ma ginyalo ng'eyo jok ma jokuoe mokwelo ma wanyalo manyo. To jok mane mawach ni jok ma nogo bundegi ne gin nyithindo, jok mane nitie utegi moko, jok mane oae tich kuonde moko, mage emane ntiere nyaka osiptal. Koro kwarango jok ma koro iwacho ni ne ketho mwandu. Ne ntiere CCTV cameras bende nokawo jok moko ma ketho mwandu, to mago bende wawacho ni criminal elements bende nitiere ma koro bet jokuoe. Koro maega mwawacho ni jopiny bende kwa ng'eyo ni nitiere jokuoe ma koro en orocho ratich ng'ato mondo tim biashara. Mago bende wawacho ni kik ji otim gik machal kamago. To kuonde moko bende ineno ka giwacho ni ketho mwandu jok moko bende clips moko bende nitiere ma obila no bende ma ketho mwandu mag jok moko. Koro nego warange ni investigations ka itimo. Ji te ketho mwandu koso gin jok moko nikech moko bende ne nitiere kamera ka gimbe girocho ratich ng'ato mar biashara. To wakwayo jopiny bende ni sama ji dhi timo the right to picket mantiere katiba article 37 to bende article 38C wacho ni i-campaign for cause mari mane. Sami timono, imbe kiki nyona tiende ng'ato ama kiki keth mwandu ng'ato nikech ng'ano be kokodwa bendo bedi to mano ratiche. To jok madwa mondo gitim mondo giwach ni mae cause marwa. Nego kik gihinyre, nego kik mak gi mimaki miteri kuonde mopogore opogore kata komeki charge sheet nego bedie. Charge sheet mari wacho nang'o moting'i. Mondo ng'e ni in kanye. To ka charge sheet bende kondik malong'o
to kiyudo charge sheet ntiere sani gik moko ma jok moko wacho ni jok mosemaki keto nigi gik moko mane ji neno ga chon ema neno miyo ji luor to ka ji oluor ni polis sani koro waketo ni gik moko ma mahundu mabohinyi to koro ema iyudo ka jok moko sama neno obila kabiro to ji chako ringo to obila hinya kichako ringo to giparo ni nyakolawi erokamano Easter to kata kilawi mage mowacho ni sama idwa lawo ng'ato ok ilos kode malong'o to jok moko nowacho ni kata kane gichung' onge ng'ato chako mana goyi koro onge loso obila nego bed ni rito ratiro kaka katiba nowacho jokuoye bende ntiere kaka investigations nyaka tim jopiny bende ong'eyo jok ma jokuoye bende owachi mondo jok ma rocho ratich jok moko mar uchumi bende omaki mondo gidhi through the system of the law. Erokamano ahinya Easter Ochieng kantiere mana studio wa ma Kisumu ka bende wang'iyo kata wanono matut seyo ne obila e kinde keyo jong'anyo mano e ng'anyo ma bende osebed ka iluongo kod azimio pacho. Erokamano ahinya Easter, ang'eni en wach ma bende pod umedo luwo matuta e boma ma Kisumu kanyakla kod kuonde mamoko pacho kae. Janeno mara mano ma bende ne wantiere godo e chenro marwa mar mine wacho ma jumani wadhi e yweyo machuok waduogo gi mathoth.